Migao mar somo kanyakla gi jokanyo e sekta mar somo oyawo ayanga chenro mabiro chiwo chiemo ne jopuonjre skunde mag piny mangima motelo ne romo mabiro kelo kanyakla jotend migepe mag somo e piny mangima mibiro bagi e pacho ka mar yudo yore mag jiwo chenro ne sikunde. Jagoro mongirore migao mar somo Dr. Belio Kipsang olero ni chenrono biro neno ni jopuonjre odhi mbele gi somo e yo makare. Olero ni piny owacho osemedo omenda mar chiwo chiemo nyaka siling bilion 6 e omenda ni. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En chenro mano ochaki ayanga e log tich mar KICD e kaunti ma Nairobi. Chenro mano otele gi jagoro mongirore migao mar somo Dr. Belio Kipsang magato neno ni jopuonjre manie skunde e piny mangima oyudo chiemo e skunde. Kipsang lero ni chenro no geto neno ni nyithindo duto koriwo koda kamago maya familia mayuto gi ni piny oyudo thuolo marom mar somo kendo kech ok okelnegi ng'ikruok moro amora. Kenya has been known to be a lead in issue school meals. As you had said the other side, is that this has been running since 1980. And it has successfully supported so many young people to, one, as a pull factor to go to school and therefore increased access. 2 is retention. And 3 is that it's been possible for these children to concentrate in their learning. Opo piny owacho kuom medo omenda mar chiemo e skunde ka oya siling bilion 3 e hik omenda 2021-2022 nyaka siling bilion 6 e hik omenda 2023-2024 gino manyaka sani miyo jopuonjre maromo milion 2.6 yudo chiemo e skunde. Between 2021-2022 financial year and 2023-2024 financial year, this government has tripled the school feeding program. We are able to feed 2.6 million children on the 185 days that they are in school. Gigeto bagoromo mabiro kelo kanyakla jotend migepe mag somo e piny mangima e kind tarik 28 kod tarik 29 dweni mabiro neno ni ochiw chiemo ne jopuonjre ka chenro no biro neno ni oti gi yore mag tedo mabiro konyo e reso alwora kod kor lwasi. We are looking forward to the meeting that we shall have on 28 and 29 of October, where we shall bring ministers from across the globe in this particular school meals coalition meeting. We are now moving from the traditional ways in which we prepare this food into climate smart ways in which we cook. Chenro no bende biro geto loso chiro ne cham ma ipidho gi jopur ma pachoka kowacho ni skunde biro ng'iewo chiemo ir jopur kaka yor chiwo ne gisir. Olero ne piny owacho oseketo ikruok makare mabiro neno ni jopuonjre mawuok e grade mar 8 kadhi e grade mar 9 ok obedo gi ng'ikruok moro amora. We are going to focus more on what we call homegrown school meals program, where we aggregate food from the farmers into a central place and then buy this particular food for the farmer. So it will be both an economic empowerment to the local communities.